amano Bomas of Kenya. Nyaka sani king'iyo kwana kaka ringi nyalo wachango kotudore kod kweno mabende dhi mbele pacho kae. Erokamano Joyce. Kwa alure gi kwan mar presidential votes. King'iyo TV mopogore, king'iyo Citizen TV kata Ramogi TV, ineno ka ginyisi ni kwan mar presidential candidates ntiere Azimio oseyudo 50%. Early in the day then 51%, ineno koduogo chien 50%. Jo UDA lowe kar kanye ndo gi about 47%. To king'iyo TV machielo ka NTV, ineno kaka KTN, ido kendo mari keto koro pogre mar jo Citizen. Ido ka mar jo NTV keto jo UDA, jo Kenya Kwanza malo, kata jo KTN keto Kenya Kwanza malo. To kweno to pod dhi mbele, kweno donjo mos kata media stations bende no semi opportunity mar download form 34As e mbui mar jo IBC. Koro lure aka forms mosebedo downloaded gi particular media stations. Lakini kakineno kaka nambago lokre as time goes by. Gokinyi ka jochiwo. Citizen TV no keto jo Kenya Kwanza UDA malo, jo Azimio no kete ne trail ne lo bangi gi percentage machien. Nambago no change kaka ne sadhi. Koro kaka jibed surprise ni nambagi pod nyalo change kaka sadhi. Kech kweno pod dhi mbele. Lure aka jo media stations download form 34As mosekete mbui gime magisa kwano to kwa babaso gitali gin giwegi. Jo IBC ka Chebukati, chairman mar IBC, no wacho ni pod ok gidhi lando gimora mora ka ewi ombulu mar presidential candidates nyaka form 34As original kelnegi gi returning officers mo e constituency mopogre e Kenya ka. Omiyo koro namba mwaneno kar kanyo pod ok inyalo wacho ni ng'amo oseyombo kata ng'amo oselus. Koro pod warito kaka kweno dhi mbele. Akawa biro korka kori Morina Kemunto ka intiere e county ma Kisumu kona ng'eyo ni